Machiegni Ramogi ageno ni odiochieng' mar idhi maber machiegni e weche manyien mag Migago kama warange mokom gigo mabende timore e gwenge mopogore opogore pacho kaka achiel koda pinje malibamba warangane ni to gin weche mage mabende wamiyo pek e chenro ni. Wege kambi gas mane okelo muoch mar mach e kar dak ma Embakasi ochwal e doho okinyi ma kawuono. We are therefore giving KWS 24 hours. 24 hours. Jopuonjre ma mbalariany ma multimedia obago ng'anyo tok Ondiego Toyo monjo japuonjre moro odhiambo manyoro. Ji adek biro admitted, to thieth ji ariyo biro discharge odong' ng'ato achiel. Ji adek oyang kod tuo nyaldiema e kaunti ma Migori. Machiegni Ramogi inyalo tudri kodwa na bawa mar ote machuok en 3:690 bende tudri kodwa e mbui mag oganda wayudore achiel kachiel Facebook Ramogi TV bende yudowa kanyo e YouTube Ramogi TV wantiere Instagram kachiel kod X kiluwo weche manyien matimore kod mago mabende pod wamedo fwaroni kowuok kuonde mopogore opogore. Machiegni nyinga Simfrozo Kinda. Acheja ng'wen ma itudo kod masira mar muoch gas mane otimore Embakasi juma mokalo chwal e doho. E kwayo margi obila mago kwach kich DCI dwaro ni achejego moting'o Derek Kimathi, Joseph Makau, David Ongare kod Marian Mutete Kioko mar mondo mi ogeng'ne gi tisendo obila kapod itimo nonro. E oboke margi obila koni gitimo nonro mar yawo ne achejego bura koting'o buchnek kod ketho chik. Apisa mari Rio Magnema manyocha ochungi e tich bang' masirano muoto obila koni inyalo donjnegi kod ketho mar keto kenge mag geng'o masira kod tiyo marach gi apisi margi. Masirano mar muoch gas e kar dak ma mradi e Embakasi ne okelo tho mar ji 6 ka mwandu mathoth bende ne owang'. Apisas Magnema mane ochungi tich ne gin 4. Kawadhi nyime e weche mag somo ni jaod bura ma Kibra Peter Orero kwedo chenro mar piny owacho mar dwaro ni school fee mag skunde sekondari ochul kokalo e lony manyasani mar e-citizen. E twak mare kod Ramogi TV, Orero ma bende en jakanye komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo wacho ni chenro makamano odhi ataro mar chik nikech jonyuol kod jolony e sekta mar somo ne ok okawo pachgi e wi chenro makamano. Olero ni chenro no dhi tamo jopuonjre mawuok e anyuola mochando thuolo mar dhi nyime kod somo kaluwore ni moko kuom jonyuol ne chulo fee mag nyithindo kuom tero mwandu mag-gi kaka cham kokalo e winjruok kod jopuonj madongo mag skundego. Samoro wanyalo neno ni wakelo programs mabeyo to pok watimo uchunguzi maber nikech program mar e-citizen no mokwongo ne onge gimiluongo ni public participation. Jopiny ne ok openj ni to bubro yie gi gini. An education committee to kata education committee mar national government no pok PS kata CS obiro monyisowa ni wadwaro ni gini otimre schools. Samoro nyalo bede Ivory Tower, ok ing'e gima timore schools. Sani nitie thagruok e Kenya ka jonyuol onge pesa kendo onge fees. Samoro skunde yie ne jonyuol mater kata yien moromo siling 10,000 kato ikoni mano ochulo ni nyathi fees. Jomoko tero gwen, jomoko tero oduma, jomoko tero oganda. Ere kaka oganda idwa kete e-citizen ka? To e-citizen structures mage magiseketo ne skunde ni ka pesa ni odonjo to percentage ni biro e school, ma mar boarding, ma mar books, ma mar desk. Kasani ema wachulo e-citizen. To even county governments pod nigi problem ma ok nyal migi pesa gi mawinjo bede ni miyogi. An kaka mbunge chakre end of June onge pesa mora mara mar CDF mosedonje account mar CDF. To nitie allocation mosechul, tax osedo collected, KRA, e-citizen. Assurance mane ma wan go ni ka nyithindo odhi school tidhi migi pesa in time ma gichu. Ma is a recipe mar chaos in schools.
Kagi wacho ni principal owinjo bed gidhi gi audit principles kanitie gima giparo, lakini an gadieri ni chulo pesa e-citizen dhi ketho skunde wagi, nyithindo mang'eny maonge school fees ok bi somo nikech sani onge principal mabiro yiene nyathi ni mondo donji kapok onyise wach e-citizen. An aparo ni PS Belio nikech naneno circular no or retract that circular mondo nyithindwa osom kaka nyocha somo, or retract that circular or team public participation, or retract that circular nikech partners kaka National Union of Teachers, KUPPET, Teachers Service Commission, the Heads Association, pok no bedo involved again. You cannot lead kidwa lead from malo to piny. Negi wacho ni sirikand gini en bottom up, to sani gichake top bottom. Kare gidwa ni jo Kenya okonyre nade. Education en a key mar Kenya ka. Kawadhi nyime ni jopuonjre ma mbalariany ma multimedia no bago ng'anyo ka kwedo monj ma ondiegi no monjo go achiel kuom gi odhiambo manyoro, monj manotimore kar dak ma Ole Kasasi kendo noweyo japuonjre no gi hinyruok marach. Japuonjre no ma ong'ere kaka Kevin Mwenda matiegore e weche midusa e hike mar 2 notere kar thieth ma Kenyatta Referral kama odhi mbele gi yudo thieth kanyakla gi jadak ma alworano Steven Romo ma bende noyudo hinyruok e kinde manotemo reso rawerano. Jopuonjre go koro miyo Migago marango weche mag lee mag bunge Kenya Wildlife Service seche 24 maneno ni jopuonjre no kata japuonjre no yudo thieth makare kendo ne otimne chudo mowinjore kalure gi monj makamano. And there are many cases about hyenas attacking students, and also have been security in Bangla, but the security around this area is not doing anything about the students. The students were attacked 8 p.m. The students is at Wema Hospital, from Wema to Kenyatta Hospital. And the student is in a very bad condition. Fought for an wild animal to attack a comrade. It's not just an attempted suicide, but a murder. We are therefore giving KWS 24 hours, a maximum period of 24 hours to ensure that the person that was attacked be treated, be given special treatment and compensation. And we are not going to plead with the policemen who are throwing tear gas at us. It's a fallacy, it's a rumor, it's a hearsay, it's a minuando. Migago mar thieth e kaunti ma Migori oyango muoch mar tuo mar nyaldiema e kaunti no tok ji 3 gamo tuo no. Jatend Migago mar thieth kaunti ma Migori Julius Nyerere wacho ni ji 2 osethiedhi kendo wuok e osiptal ka ng'ato achiel to dhi nyime kod yudo thieth. Omedo ni jogo ma osegamo tuo wuok e sub county ma Kuria West ma bende ogoyo tong' kod piny libamba ma Tanzania kama bende tuo mar nyaldiema ne omuoche kinde bura ma okalo. Nyerere onyiso oganda e kaunti no mondo ne ni giketo ler malo kaka yo mar geng'o landruok mar tuo nyaldiema. Ji 3 no been admitted, to sethiedh ji 2 bedo discharge odong' ng'at achiel. To pod ok wanyal relax ni kolera onge jo spread. Koro wanani joma kata ka uchiemo to ulog maler, umodh pi maler, chiemo be ucham maliet, gimiyi gi chiemo mang'ich. Mondo wa control nikech waseng'iyo ni en ang'o, en e Migori County. Koro kwa relax, to nyalo spread nyaka kuondegi. In the past, urban centers ema nyocha entie mokwongo. Gini kuma koro yudore en e rural. Koro our health experts nitie thiedho ji, education nyaka tim kaka onego gidagi mondo gigeng'e. Kech geng'o tuo iyudo ni en oyot moloyo thiedho. Ng'ato ne ni oritore kidwa chiemo log maler ma lweti tuo.
Gavana Makaka Mega Fernandez Barasa wacho ni gavana mawuok Kimbo mar Kenya oketo maino mar gi siro chenro mag dongruok mag jatend piny William Ruto. Kane loser momore kar chungod bura ma Mumias East, Barasa wacho ni en gima ber katen counties onywako lwedo kod karanyuakre lwedo kod sirikal mamalo mar kelo chenro mag dongruok motegno e gwenge. Barasa medo ni nywako lwedo ni biro konyo counties chopo kare chenro mag dongruok ahinya migepe kaka mar thieth, somo e kin mamoko. Now the architect Patrick Kundu, tumemwona karibuni sana. Advisors, please feel most welcome. Kwamba upate tu kujua county na serikali ya kitaifa wakaweza kusimama. Sisi kama magawanas wote wa mkoa wa Magharibi tuliamua kwa kauli moja ya kwamba we are going to support the programs za Rais William Samoei Ruto, kwa sababu ukiangalia Kakamega County mambo ya Buhungu International Stadium tumesema in 2027 we are going to host African Cup of Nations pale. Na hiyo kazi lazima tushirikiane na serikali kuu, and I want to appreciate our president kwa sababu aliamrisha waziri wa michezo Mheshimiwa Babu Namwamba. Right now national government imeleta 800 million Kenya shillings ili tusaidie kumaliza Buhungu International Stadium. Pia tumesema we need an international airport. Tunashukuru Rais ametupatia 300 acres kule Shikusa, ambapo national government inaenda kutupatia an international airport kule. Level 6 hospital we require 6 billion shillings, na hiyo pia Rais amesema tutashirikiana. Ramogi sabiro gida kaparo ko yumo ko ngecheno mar Migago no ka otimo lokae Facebook. Albert Gwea wacho ni yodo makara ka intire dala man nam chumbiro kamano. John Michuka wodo Remo Simfro zan Ramogi TV station ka wuka Magambo ma John Mijuka wod Oremo ka wuka Magambo. Ero kamano Janet Nyogutu wacho ni oneno wa makare kanyo ka intire Kisumu. Elgons wizi makanyala beneno wa kanyo makare Anodiero Anyango Lavena neno wake in industrial area Nairobi. Kabende Ros Otieno wacho ni entiere Kericho kamonene Migago. Violet Ouma neno wa ka entiere Nairobi Don Home. Kikidhi mabora pod wan gi report mamoko. Naitwa Simon Mola kutoka Rimuru. Nilipigwa nikuwa kasini, nikapaki gari kando. Kwanza nikastuka. Nilipata 12 huko 15. Kilia kuongezea kwa biashara nafanyanga ya ng'ombe hivi. Ninunue ka ng'ombe ingine niendelee kuchinja. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Jumbo games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games ichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija, utajitoa vipi? Hapa Zenka, hatukujudge, tunakujenga, ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Machugini kendo mbalariany ma Ramogi Oginga Odinga oyango ni gin kod ikruok moromo ne jopuonjre mag CBC. Kalore kod ngire Agri Thuo mbalariany no chako chon cholo puonj maggi madhi kod chenro mag CBC. Omedo ni puonj mane pok oluwo yo manyien mar somo manyasani ma CBC bende giloko odonjre kod dwaro masani. Kosire kod jatend skul mar weche kompyuta kod lony manyasani ngire Solomon Ogara gimedo ni gitudore kod riwruoge ma opogore mar jiwo somo kod jopuonjre maggi. Most of this work you're doing here came before the issues of CBC
was mooted in this country. So as a university, we are fully prepared for those students going through the CBC, because that's something we have been doing. Now we will be very happy that we will be getting students who have started this initiative of knowing. We have started the issues of patenting. Yeah, and most of this, what we are seeing here, some are patented, others are in the process of patenting, so that we don't come up with an idea, but it benefits other people outside this country or other people other than the originators of the idea. What we are saying is that we want to change the narrative that when graduates leave the university, they have to go look for jobs. I think the narrative now should be, can they be job creators? And how do we make them job creators? By the startups. And it all begins with the ideation, innovation, and then we can tell them you can start up your own organization. And how do they find support? Like through KCIC, who basically provide some form of funding. They actually give them free money and give them mentors to work with them along, even as they scale up their innovations. Jadeni majagni pradek mosebedo kamanya nyuola ne kuom higni mathoth mabende nyakalondo kod TV mar Ramogi ne olando sigande ka wuok e kaunti ma Mombasa jumachiel mokalo gikone to koro yudo anyuola ne kendo riwore kodgi kar dak ma Oruba e sub county ma Suna West county ma Migori. Jafamo marwa Jo Juma miyowa ler kaka Benta Koth oyudo anyuola ne. Lek mar Benta Koth marore kod anyuola ne bang' tho mar mamane Obe no wito ngimane kendo ni ohiki e gwego mag Mombasa higa mar 2006 giko to chopo bang' bedo kod gombo kuom higni 16. Nachako manyo mama ka 14 years old. Basan nanyiso jo radio Ramogi kayudo jokorwa abro penjo gi ntie kaka Joyce ka abro penjo mamdogo nyaminwa iluongo ni ng'ako nyisa ni Joyce tang'eyo ni mae familia na ni kwarwa iluongo ni ng'ako nyisa ni George tang'eyo ni mano familia na. Akoth bende giko to romo kod familia mare e gwego mag Oruba e subkon ma Suna West county ma Migori. Lek mari ochopo bang' nyakalondo kaachiel kod TV mar Ramogi tude kod familia mare. Ne omol e county ma Migori kawuok Mombasa okinyi ma kawuono kendo do thuolo mar romo kod anyuola mare mabende osebedo karite kod sironyo. Ako ni kanyalo wuoyo but nakia nying mar kijiji to nang'eyo ni baba ilonge ni Joseph Ouru gi mamdogo Atieno kae momiyo amanyo gima yudoge. Amora ahinya mokwongo en puoch gi pak ne jo Ramogi TV, Ramogi Radio nikech tich magisetionwa nyaka ne wanwang're gi nyathiwa ni. Awinjo ka nyathi nyaminwa ni wuoyo e radio. Tawacho ni awinjo ka remo ka. Tawacho to mado nyathi nyaminwa wuoyo e radio. Taluongo jirani. Takoni jirani. Awinjo ni wanda nyathi nyaminwa radio. Tere kaka nyalo timo mondo ayude. Mor ma pi wang'e mane chwer ne okwako familia mare bang' lek magisebedo godo kuom higni mathoth chopo kare. Asachamoga Christmas kenda okadhiga kumoro. But sani I'm so happy I have my family back. Sanan kaka pango, an chunya mor. Ayudo nyithinda magi nyithinda. Magi nyithinya minwa ni maduong' kore ka. An aneno mini TV kano wuoyo ne ok ang'e ni onyalo yudo anyuola ne. Konyalo bedo moyudo anyuola kaka oyudo anyuola ne kawuono. Ago erokamano. Tudruok e kind Akoth kod familia mare ne ochot bang' mamane pogore kod wuon mare higa mar 1990 kod 92 kadak ne otamore. Naweyo nene 1992 dwe mar 10 kamin gi notoroka kodgi. Koro nyaka sani eka winjo kobiro. Gima pango ni abro kao wadwa kae kata mamdogo bende mondo dhi ong'e kuma dake mondo gipang kata adhi atergi kuma noik mama. Baba ne Joseph Ochieng ma jahigni 64 bende mor ne opong'o dhod chunye bang' romo kod nyathineni ma osebedo kogombo romo godo kuom higni buora. Ago erokamano kendo agone Nyasaye erokamano. Amor kaneno minwa nachako minwa. Joluo ne ogoyo ngero ni thuru loyo yieng'o ka bende thuolo mabento yudo mar romo kod anyuola mare ma osebedo kogombo kuom higni mathoth koro kelo kwe e dhod chunye. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.
Erokamano nya Juma kuom report majaberno kendo wamor kod benta kuom yudo anyuola mare gikone. Wadhi nyime kama wadhi kaunti ma Busia ka sirkal mamalo kotenre kod mar kaunti ma Busia chano gero udi 10,000 manegogi oyueyo kaachiel kod chichni 15. Jagore Migago mar ute gi dongruok e pacho ka Polycarp Onyango oyango ni osechiwo rak mar gedo kata mar gero ute 880 e gwenge ma Funyula kama moko igigeno ni biro gol machiegni. Udigo manegogi yot igere kar tiegruok e weche mag pur ma Busia, Funyula, Milimani, Malaba, Nambale kaachiel kod ute jopuonjre e mbalariany ma Alupe gi skund tiegruok e weche mag thieth mar Butula. Jaod bura ma Funyula Oundo Mudenyo siro chenrono mabiro kawo omenda maromo bilion 2.6. And the investment here of 2.6 billion is going to probably the biggest investment that has ever happened in Funyula constituency since time immemorial. And we are eager to reap the benefits of this project, and we have asked the State Department together with the contractor that let the things that come to Funyula remain in Funyula, be it the laborers, be it the materials, be it whatever it is. All affordable housing projects, the timeline is exactly 12 months. All markets that we are doing, the timeline is 6 months. And this team you see here, their mandate is just to supervise and ensure that the project is on course. We have been in Kenya over 15 years, and we have done a lot of housing projects all the countries. So we have the confidence to deliver a nice affordable housing for Busia County and Funyula. So we work together with the Busia County and also the local community. Most of the manual work we use are local people, and whatever material we can buy locally, we prefer to buy from. Miyo moro ma ja ohala mar M-Pesa wito ngimane bang' jonjore chwade kod magine gweng' ma Chetambe e boma ma Bungoma otieno manyoro. Kalore gi joneno, jonjorego ne odonjo e dukano nyoro saa 2 otieno ka gidwaro kwelo kuma bang'e ne ginego miyono. Achiel kuom jonjorego ne ochiel gi magina gi jowetene kane gitemo rakore kod jaod miyono. Jodak makono ne opor kuome gi kite kendo nege kanyo. Jodak ma gweng'no ogolo ywak gi kuom arita monjawre kendo giseyo apisas mag obila kuom rem e tijegi. Ringrego ne ochwale kar kano ringre boma ma Bungoma ka itimo nonro e wi nek ma kamano. Kama majambazi walikuja kuiba hii duka hii. Ilikuwa 1:30. Risasi ililia hapa mara 3. Sasa kulia mara 3 sisi tukatoka hivyo ndio kuja tukapata ni wizi wameingia hapa. Na waliingia kama mizima lights. Kuzima hivyo lights wakaanza kukorofishana, wakachukua pesa ilikuwa. Sasa wakiwa kwenye harakati waambie mbaba awatumie pesa yako nayo kwa account, ndio wakaanza kukorofishana. Tukakaa muda sana tukaona gari ya polisi natokea kule haja hapa. Hata tukajiuliza hata kama polisi ingekuwa karibu hapa, hawa watu wangewashika kwa haraka sana. So kauliza mzee huyu mwingine, kumbe walikuwa wawili, mmoja akapika mwenzake risasi akapaki ndani, alikuwa anafikiria anapika mzee. Mama alitoka mlango wa nyuma. Mama alipotoka mlango wa nyuma ndio jamaa akamwona akampika risasi. Na huyu mzee wetu naye alikuwa amekaa pale. Huyu jamaa alifikiria yeye ndiye anapika mzee, kumbe anapika mwenzake. Na huyu mwenzake sasa akaamua kutoroka. Sasa tunaomba serikali yetu ya Kenya itusaidie ulinzi katika Bungoma hili. Wawe kali watusaidie watu kama hawa wanaswe. Watu wawe uhuru katika sehemu hii ya kaunti yetu hii. Ramogi mano bende malipot makelo gi kumar weche manyien mag Migago sabiro gi dakika 22 kabende koro thuolo mar kuku mar AFCON kama Kenapudo kaachiel koda Mike oikore mar nyiso ni to odhiru monade ka wang'eyo ni giko chieng' Jumapil to koro iloro tukego mag AFCON. Nyakora mogiro kamano kuom budho koda arwa kie chenro mar AFCON elo Mike giri ka kamano watieko chenro mar Migago gi kanyo. Nyinga Simfros Okinda. Tinda tikoma na bango tena kirengaki. Eseki. Asenyenja sobu kimebwana eno bwengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh.